Dipo ni samoro chiwo umo wang' jodolo ma samoro girem bedo kod teko mar kwero jasiasa ni kae to dhi marach. To poni gidwaro mondo gin bende gikwere, samoro nitiere kwer mimake microphone tiluonge press conference, to nitie ma bende iluwo chien kae tidhi tinyise ni nadwaro romo kodi. Samoro un gi tudruok machiegni tisiemone ka gi ka gi ka, chal ka gima nenre marach. Bedo nade ka? Ondik e kitabu mar jo Filipi ni kik waket iwa mondo obed Nyasaye. Nikech ondiki ni jomoko igi oselokore obedo Nyasaye. Ma kar mondo gilam Nyasaye to gilamo igi. In the book of First Peter 4:11 wacho ni ka ng'ato en jaland wach to wach maber ema nyaka bed ema nyaka olandi. Ok aluor mar wacho wan gi slogan sani maringo e Kenya ka gimoro miluongo ni sangwenya. Jodolo moko oselokore mobedo sangwenya mag josiasa. Koro kar mondo oland wach maber to olando jasiasa. Olando jasiasa mondo oland wach maber mondiki e Petro makuot no ni ka ng'ato en jaland wach to wach maber ema nyaka oland, yani wach Nyasaye ema nyaka olandi. To wan gi joma osebayo sani ineno ka ng'ato adier oluwo bang' ng'ato ma kar mondo oland Yesu to olando jasiasa. Koro yalo jasiasa. Jodolo wetewa ma nyaka wawe nikech gini dilute kendo miyo oteku wa lwar e tekre wa chalo gima duono. Kwan mae wach madang' awache wach ni in jadolo molokore sangwenya ipako aspirant moro, ipako wasiri moro. Sani sangwenya go ji tiyo kodgi mang'eny nyaka simbe redio kuni mana ng'ane to campaign ne ng'ane. To wan kaka jodolo ok onego nwang'wa that group. Wach mwalando onego bed wach Nyasaye. Wawe lando. Kata chiegni gi rais, we lando ne wek lando rais, land wach Nyasaye. To wadhi mana konyo piny. Nyasaye. Jadolo Ayub, nitiere wechego ma bende koro oganda penjo ni to en ng'a madhi miyo gidok duond gi piny? En ng'a madhi miyo gilok pachgi? En ng'a